Oyawre nyakora mogi jwang' kendo machiegni ma en chenro mar mbaka oromo ji osemiel. Nitiere ote mopogore opogore ka madonjo kaluwore kod band mabedo godiochieng' ma kawuono. Kata kamano koro wakoni ni saa adek oseromo kacha kendo miel ka notero nyaka dakika saa adek. Mano saa adek gi dakika 19. Gigi duto kawuono wacho ni kawuono en chieng' tich abich. Tich abich ma smooth ma mamuol ahinya. Kama intiere kar kanyo ka itimo gimoro amora ka nimiel, en ni pod odiochiengi obed abeda ma opong' mana gi miel kamano kata ka in e odi kanyo. Kata kimiel ka in oko, orwaki ni machiegni. Miel kata koro kwasetieko ng'eyo jothumbe ma wan go kawuono, mano ne en Kajei Wuod Ahero. Mano bende chenro ma puonjore gik mopogore opogore. Kawuono ne mbaka oromo ka. Watwake gik mopogore opogore. Odiochieng' ma kono mana koni gigo ma jofwambo aluwo, gigo bende madhi loso weche manyien odiochieng'ni ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang' nyaka sani koro dane wachaki. To ka wachako, mano en twak ma bende waluwo. Jatend piny Kenya William Ruto limo kaunti ma Kakamega. Entiere imbo mar piny Kenya podi. Kendo kaluwore gi romo ma kamano, yie nodhi yawo chenro mopogore opogore ponono mag dongruok madhi bedo kacha e kaunti ma Kakamega kata alwora mar Imbo mar piny Kenya kolalore kendo koromo gi jotelo manoyier mawuok e riwruoge mag siasa mopogore opogore ma bende nitiere kacha mondo otine jopiny. Odiochieng' ma kawuono wantiere kae mana mondo mi wakoni achiel kachiel gigo ma waluwoni mana kaka wayudogi. Mano limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Kakamega. Kamachielo bende ang' wakoni ni gik moko ma otimo gin mage kapok ang' wadonjo e twaka marwa mar mbaka oromo. Kamachielo bende nyakwar Ramogi Ajwang' kae koro odani mondo mi wakoni chal mar wach gigo ma osebedo kacha katimore e alwora mar wechego mag IEBC. Iwacho ni duolni matayo yiero ma pacho kae bang' jo bang' commissioners adek gwe tawo nyaka sani koro ang'o modong' gichopo e nyim aput ka koro inonogi mondo openjgi penjo mopogore opogore. Adek osegwe tawo, ma odong' madhi chopo kacha mano en mana achiel. Ma odong' kanyo madhi chopo mano Irene Masit ma bende pok ogwe tawo nyaka sani. Gino mantiere ni samoro amora kochako sani romo kama dhi bedo kachako to bende wadhi kelo achiel kachiel kwanono ka gichako winjo. Mano aput ma otel kod jang'ad bura mano Aggrey Mchelule kaka jakom. Jokanyo bende nitiere kanyo, nitiere Okinde kaachiel koda jogoro ma koro nitiere e aput ma kamano mano chuogi kod jatend piny Kenya William Ruto. Thuolo machuok bang' kane od bura osegolo paro mar wito oko kata gologi e apisi mago commissioners ang'wen manobalo kod jakom mar IEBC Wafula Chebukati tok yiero mokalo. Yiero manolando William Ruto kaka jatend piny Kenya mar abich. Mago bende wach weche mwaluwo odiochieng' ma kawuono. Ang' wakelo weche manyien mag migago ka gi kacha ang'icho welo kawuono chieng' tich ang'wen wantiere kod chenro mar oimore koromo kanyo saa adek mar otieno. Wantiere ka bende nyakwar Ramogi Ajwang' gi weche mamoko. Kaunti ma Siaya, gik mage motimore e kaunti ma Siaya otieno ma piny orugo kawuono. Lendo olendi kendo mano lendo ma olando MCA ma South Gem. Yiero ma South Gem nyakwar Ramogi Ajwang' kaka nobedo gi twak mokwongo bende ne ochopo kacha giko odiochieng' manyoro kendo kacha bende tulo ma ka gi kacha ne oneno. Tulo ma kamago ma otenore kod yiero, kata kamano yiero ka duoko oselandi, jotelo koro nitie. Jatelo ma koro yudo kwan ombulu mamalo ahinya e yiero ma kamano, mano Brian Ochieng. Brian Ochieng ochung' kaka independent kendo oyudo kwan ombulu maromo 3469. Ka Polycarp Wanga bende koro biro kanyo e thuolo mar ariyo, mano ochung' kod duond burano mar ODM ka kanyo oyudo kwan ombulu maromo 3353 kaka thuolo mar adek. Kenneth Omolo ochung' gi duond bura mar Jubilee kendo koro oyudo kwan ombulu maromo 221. Bende kamachielo Bernard Ondego ochung' gi duond bura mar MDG oyudo kwan ombulu maromo 67. Kaka machielo David Nyangun ochung' kende maonge duond bura moro amora oyudo kwan ombulu maromo 44. John Odi Adino ochung' gi duond bura mar LDP kendo oyudo kwan ombulu maromo 35. Christopher Ouma ochung' kaka independent bende oyudo kwan ombulu maromo 21 ka David Audi ochung' gi duond bura mar UDM. UDM kanyo oyudo kwan ombulu maromo 20. Kaka machielo e thuolo mogik Enoch Okinyi Okech ochung' gi duond bura mar CPK kendo oyudo kwan ombulu maromo 11 kende. 11 mano 11. 11 ema oyudo kanyo e yierono. Kendo mano e duoko mantiere, duoko e yiero ma South Gem. Mano bende wach ma oluwo odiochieng' ma kawuono ni jomoyombo to pachgi wacho nade to jodak bende omor gi duoko. Nyaka sani Ka imor kata ok imor, jatelo to oseyier. Gima odong' en mana chwalo ng'ur e doho ponono in gi ng'ur moro amora. Kata kamano, puoch gi pak ne jogo mane orito kwe e kaunti ma Siaya ahinya e South Game. Jogo mane ok orito kwe bende nitie gigo ma bende ne wanono okinyi ma kawuono. Mago bende ang' waluwo ni odiochieng' ma kawuono ni gik mage monego tim, ratiro mari kaka ja ja jago ombulu to en mane. Wantiere kanyo koro gi jwang' wadani warang kuma moko bende gik moko matimore e kaunti mopogore opogore. Atero achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumu. Mano jiwo dongruok kaachiel koda bero chenro mag jo bodaboda e kaunti ma Kisumu. E kaunti ma Kisumu nyaka Ramogi Ajwang'. E Kaloleni, mano Kaloleni Shauri Moyo Bodaboda Transport Cooperative Society. Odiochieng' ma kawuono e riwruoggi gidhi bedo kacha gi chenro mano ka iyawe ayanga. Bende ka oseyawe ayanga, en chenro mar neno ni gin gi teko mar timo tijgi e yo makare kaachiel koda tiegogi. Ere kaka ginyalo bedo ka gitimo tijegi ka ok gidonjore gi wacho ni weche mamoko manyalo bedo ni chocho chenro mag boma ma Kisumu. Mane wacho ni streamlining operations bende dhi bedo kanyo kaachiel ka mago mag empowering members. Mago bende gidhi bedo go kanyo achiel kachiel ka gintiere mana e kaunti ma Kisumu. Jofwambo waluwogi kendo ka wayudo gi moro makare ang' wabiro ni kodgi achiel kachiel e kaunti ma Kisumu. Nyakwar Ramogi Ajwang' yiena mondo adhi e chenro machielo ka kae mano e kaunti ma Kisumu. Ineno kanyo magi lwenje mag kit chwech. Iwacho ni lwenje mag kit chwech nyakwar Ramogi Ajwang' odiochieng' ma kawuono mano wantiere e kaunti ma Homa Bay. Odiochieng' ma kawuono dhi idhi dhial odiochieng' mogik. Wang'e maber orumo odiochieng' ma kiny, mago ndalo 16 mag kedo kod lwenje mag kit chwech gi mago bende mag udi. Mago mawacho ni SGBV ma bende osebedo kacha. Iwacho ni e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Homa Bay gima kamae timore. E kaunti ma Kisumu chenro maket gi mae bende iluwo. Sani wanyalo mana neno bende kamachielo ni chenro mamoko gin mage. Ateri nyaka e kaunti ma Migori. Koro nitiere kembe mopogore opogore nyakwar Ramogi Ajwang' mosebedo kacha ka chwalo chenro mag kunyo mula e kaunti ma Migori. To ahinya e sub county ni Marongo mantiere e kaunti ma Migori. Jotelo buora koro owuok oko mar wacho kendo gikelo pachgi kanyachiel ni ere kaka kembegi nyalo chopo e winjruok kata orak moro kod ojende masiko ka kunyo mula e kaunti no ma Migori mondo mi yuto ma giyudo bende okelnegi ber moro. Jafwambo marwa mano Joe Juma luwo wach ma kamae. Koyude e yo makare ang' wakeloni wechego. Mago weche mawuok e sub county no Marongo kama koro gidwa ni ogirimiti moro ochope kod ojende niere kaka ginyalo bero chenro mag kunyo mula e kaunti ma Migori. Ang' waluwo ni wach ma kamano bende ni gichopo e winjruok machalo nade. Kembe ma kamago mosebedo ka ndiko ojende mondo mi okuny mula kinde ochopo mar koro mi gichope e winjruok kata ogirimiti moro kotenore kod chenro magi mag kunyo mula e kaunti no. Nyakwar Ramogi Ajwang' wadhi nyime kendo koro nyaka sani magi dakteche. Laktache e kaunti ma Mombasa koro ywago Sara. Gidwa twak gi jofwambo odiochieng' ma kawuono kar saa 4 mar okinyi kendo waluwe ni mar jafwambo marwa man Mombasa mano George Aoko dhi bedo machiegni kod jofwambo mamoko bende ka giluwo wach ma kama kendo gidhi kele achiel kachiel mondo mi waluwe mano kaluwore gi osara margi ma bende osedeko kuom thuolo malach. Mano e ripot ma wayudo nyaka sani kendo watemo manyo George Aoko ka ang' wayude. Owacho ni osara ma kama osedeko kuom thuolo malach kendo pok ochulgi. Ng'anyo margi bende achiel kuom gigo madhi bedo ka gitwak kod jofwambo odiochieng'ni ma kawuono. Koro wakete mana kar kanyo kora Ramogi Ajwang' ka wadhi nyime gi weche mamoko ma pod nitiere. Chenro mar mbaka oromo, koro nyalo wacho ni rumo gi kae. An nyinga Cleophas Oluoch. Twak mabiro en twak maket kod gigi matimore e kaunti ma Kisumu, kaunti ma kaunti ma Homa Bay, mano motenore kod tieko kaachiel koda ka kedo kod lwenje mag kit chwech. Nyakwar Ramogi Ajwang' ka wantiere kar ka, penjo ma kata anyalo penji, red flags mage ma pono ni nyalo bedo ni neno ni in e osiep gi ng'ato to ng'ani neno mana ka timbege jendeke kendo ok en ng'at moro ma oriere tir kata en ng'at moro ma njoria. Iwacho ni ng'ama njoria entiere kacha, entiere kodi e ka to bende en oko to bende en ka ogoyi radar kata in bende igoyo nyawadu bende ing'eyo ni onyalo bedo achiel kuom ranyisi moko ni osiep mari kethore. Kokethore, magi monego bed ni ineno. Jal ma kama ok wuo kodi, ok wuo to kia ni in mane ikoso ne koso ang'o mane otimore, ok uwuo e ot kacha, ok iwuo kata e simu kacha, ulore, iwacho ni ka en gosiepege mamoko to ok odwa mako simbi. Red flags gi gin mage? Gik mage minyalo neno kacha miwach ni ooyo, kama wachomo ni Orach. Moko bende nitiere makelo nyaka tho kata in be inyalo wito ngimani, inyalo nenogi chon e kinde mage. Mondo mi kik iriti ni wacho ni wadag adaga mbele ka wabobedo e yo makare. E kinde mage ma in kaka nyakwar Ramogi Jwang' inyalo wacho ni ooyo kata ka dak ni wacho ni en law ywach. Law ywach bende inyalo ywarigo nyakwar Ramogi Jwang' kaparo ndalo mane wadongo ka waridore e aora mawegwa mantie Nyalenda. Iyudo ka iridori e aora miwinjo ka lawi mane iywarorigo cha kata ka nitugo mpich aswekra moro ma ibani tigweyo to iridri iwinjo ka piny koni koro bende oloso wenge ariyo koro kosetuch kamacha law law ywach bende nyakwar Ramogi Jwang' nyalo tiyo ahinya. Kinde mage minyalo wacho ni ooyo law ywach ni koro we awang'e. Bende en gimoro minyalo paro? Jolony nitiere ka. Sharon Ong'awo biro gi twak bang' yueyo mwakawo sani. Oriti masani.